kwano ombulu mago mag gavana e kaunti ma Mombasa dhi nade nyaka gi sani, Owenga? Achiewo maber ahinya, Sharon. Mana kaka iwachono, gima dhi nyime gie sani en ni chenro mar kwano ombulu chal kama koro rumo, nikech gima koro timore kuma antie sani mano Kenya School of Government man Mvita, kuma gie sani koro wenge duto koro ng'iyo sani kaluwore kod yiero manyotim nyoro e kuonde luto ombulu maromo 1,041. Koro nyo osetieki ma sani gima dhi nyime en ni koro forms mago mag 37A kod 37B ema koro iloso mondo koro giriwre kaachiel mondo gine kaka koro returning officer ma county ni, mano Mikai Swalha Yusuf, biro yudo kaka nyalo koro golo form mogik mare ma 37C ni mondo oland kod jalno mabiro yombo e yiero manyoro. Ng'e ni chenro ni kaka iwacho ni otieke sa 11. Bang'e kanyo ne koro en na chenro mar riwo ombulu ma koro ne osetieki, kendo gima nawinjo kuom returning officer ma ka nowacho ni chenro ni otayo makare kendo onge ng'ikruok moro manya wach ni obede kata e yore mag mashin, kendo en gi geno ni duoko mabiro golo sani kech en owuon kuma wantie ni en ka kowacho ni gimorito sani mogik ahinya en mana kar chung' od bura ariyo, mano ma Likoni kod Jomvu, ema ka oseyudo to sa asaya kochakre sa 5 nyaka sa 6 kolewo ahinya to obiro bedo gi thuolo mar ya lando ayanga to ng'awa madhi bedo gavana mar ariyo ma Mombasa mabiro kawo kar gavana masani, mano Migosi Hassan Joho. Koro ikruok oserumo. Gima dhi malik ahinya gie sani en mana ni koro en mana koro rito ni to kuom ji abiriyo manyo obedo kalaro kom mar gavana ni, ng'awa mibiro land. Gima wang'eyo en ni kaluwore kod ng'wejni, ji ariyo manyo obedo nyime kendo manyo obedo karakre ka ka mano Migosi Hassan Omar mochung' manyo ochung' kod otiko mar UDA kod Migosi Abdul Swamad Sharif Nasir mar ODM ne gibedo ka gi machiegni. Koro wang'eyo ni nyaka sani gima wanyalo wacho en ni achiel kuomgi ema ibiro lando ni en e gavana mar ariyo kaluwore kod lendo mwageno ni biro wuok ka kapok ochopo sa 6 kolewo ahinya. Koro gima anyalo koni, Sharon kod Joyce, en ni wan ka e tallying center maduong' mar county ma Mombasa, kendo en wan koro apisas mag IEBC man ka gitemo mana loso forms manyo giseyudo kowuok mag 37A mowuok kuom polling station duto mia 1,041 ma county duto ma Mombasa ka ae kod forms mag wuok e constituency level mago mag 37B mondo gine ka bende giwinjre, ka bende kwano en achiel ni mondo koro ang' giyud thuolo mar lando gavana. Gima anyalo wacho ni kendo en ni na kaluwore kod afisa mochung' ne weche mag yiero e county ni, mano Yusuf, notemo ywak ni kuom adieri dhano nyowuok matin mokalo kaluwore ni odiochieng' manyoro kata odoko ni piny owacho nochiwo odiochieng' manyoro kaka odiochieng' holiday kata chieng' yweyo mondo jopiny ahinya kuonde aboro mane olande yiero manyien gi mondo obed ombulu. Koka koro owacho ni onyalo wacho ni kwan 35% kende mag jopiny mane ondikre ka jolut ombulu e kaunti ma Mombasa ka ema nyo owuok mar luto ombulu. Nikech ing'eyo ni kaunti ma Mombasa ka kaluwore kod IEBC, joma nondik kaka jolut ombulu ne gin dhano 641,913. Koro kigo kwan iyudo ni 35 ata, kwan 35% kende ema nyo owuok, manyiso ni jopiny nyo okok mang'eny ahinya ma mondo olut ombulu, nikech bende en mana lemo achiel manyi igo ni ombulu mar gavana. Kaluwore kod jogo manyo ng'iyo kaka yiero ni dhi, observers, ne gitemo ywak ni samoro dibed ni wuok mapiny mar jopiny nonyiso ni samoro lemo mag MCA kod mag od bura kaachiel kod mag senate kata jaod bura ma mine mane onge e yiero ni manyo miyo samoro chuny jopiny moko otho ka giwacho na ng'ama ne dotere go ombulu ema onge. Koro magi konyo timore ka nyaka sani kuma wantie ni aneno ka arita riri matek mokalo, kendo obila osekwor kaka mar neno ni sama nilando gavana mar ariyo ma Mombasa ka to ibiro lande e yor kwe mondo watieke kata otiek chenro nigi gi yor kwe mana kanyo ochakre. Kata kamano, kuonde mamoko nyoro odiochieng' manyoro nyo nitie ywaruok moko matin ariyo adek gi kaluwore kod josiasa, lakini ne ok en moro manya wacho ni orocho ahinya kendo nyo otiegi makare, Sharon. Erokamano ahinya, Eric Owenga. Kata kamano, an Joyce maloso kodi kantiere studio marwa mano buore Nairobi kae. Kata kamano, Owenga, kapok aweyi mar mondo mi imed luwonwa kaka chenro mar duoko chopo kama intiere okinyi ma kawuono. Ne waneno ka e gwenge moko jopiny ne wacho ni gidwa rito kura margi mano tok luto ombulu. E Mombasa kono be nitiere jogo ma bende ne rito ombulu margi kose tok luto ombulu ji nodok adoka e tijegi odiochieng' manyoro, Owenga? Gima ang'eyo en ni kapok ne oluto ombulu, obila mag gwengegi nogolo wach ni yani ni ka iluto ombulu to onego bed ni ibedo mita 400 mabor kod kar luto ombulu. Kendo gima anya fwenyo en ni kata ka nyalo ni go ombulu kaunti Mombasa ka a thoth oganda ne otiyo tijegi kaka pile. Koro onge joma nye yudo ni ng'enygi obedo ka ni rito ombulu, mak mana nitie josiasa manye wuotho ma otenre kod duond buche manyalo laro kom gavana ni gin manyo gin kod thuolo mar chiwre kata wuok oko kaka jogo ma rito ombulu mondo kik gibed kod rochruok moro amora. Lakini kowuok kuom jopiny, jopiny aneno ka chal manyo gidich bang' luto ombulu, dhano nyok ng'eny e kuonde luto ombulu nikech en chik mane obila ogolo ni kisego kura mari to onge tiende mondo ibed machiegni kod kuma igoye kura. Koro gin e josiasa tu manyo obedo oko mar neno ni girito kata girango ni mondo kik ombulu rochre odiochieng' manyoro. Erokamano ahinya, Eric Owenga, ka intiere e kaunti ma Mombasa. Wabiro medo tudri kodi mar mondo mi ibi inyiswa moko.